See, hey, kada one in profession guy in Tigikma came through his office and we answered. So generally, the truth of the matter is, to me, from where I sit, T. Marga Gachagua Manyalogo Gachagua Pin. He had a very good defense, but when to put it, and what to say and where. Mago matter, Samiti Mukes. Nikechen, Kodi, Duokorego Joka, in Parliament, to Kobero remorseful. No nego challenge, Gini to watch, to Kumia evidence. And Mara enema. To being New York, you can't kiloka. This is what they gave me. Itero katafi David. Iwinja, when you theory kondeko. Otero kachande. Don't you know cases going ad, and I think probably Ika winning in face the main trial. I think probably any gigo mobro me the Senate. Way out money ginon Gachagua Udo. How is he going to survive? One is the challenge. Yes. My advice with him and him because Abrono Ebro Nitia institutions man kore gulwenka. Talk institutions of cloud record. They have what I know they can punish him with. So the best thing is to resign. And chance in new Pogrego President Ruto. President Ruto probably President Uru was consulting. In the council, you may agree no go Ruto, or subject Ruto according to the law. So probably the president does not have that kind of counsel as at now. And then any koromane kakao chal so the best thing is for him, either way you survive or survive, he has to look for another nyakore sign. Kamano, atane wadok chiene weche maga od bura gi conduct mar od bura. Sane koro wantiere gi od bura mano ma Senate kod mano ma malo National Assembly ka gintiere karka. Conduct kaka jogo sebedo ka timo chenro gi duto. Nitiere weche mitimo ni maga investigation, tie jogo matimo nonro kendo rango ni mondo gigi ochopo yo makare. Piny Kenya osekale obadho mopogore tom. Kata kopogore gi mar Rigathi Gachagua masani ntieni. Nonro waneno ka itimo kendo gikelo neno mathoth ahinya. To ndik buche moko maponone wacho kata ni kae wane kaka bede migepe mopogore nyalo tiyo kanyakla mondo miyo neni omenda molal ma sirkal oyudi. Bende waneno ka od bura tiyo gi siso abila magi tiyo gode golo Rigathi Gachagua okoya pisini. E siso marom kamano bende loso chike gi chenro mamoko manyakonyo ngima jo Kenya kaka sano ni mag thieth wan gi magi public participation gi kae timo gi ineno mana mar Rigathi Gachagua timore